Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Jera Marlolwe TV edo chimaja ber minasa chako ya onwa mwaro mwe chenro anindi mar ohala geruo kama tai chenro ni an Millicent Adhiambo. Janeno kaka ing'eyo ni ohala mari wuon tinde konyo ji moloyo ohala mar andika kata tije andika. Ang'o miyo wacho kamaendi? Awacho kamaendi nikech tije andika inyalo teng'ru timogo samora mora. Seche moko bende jogo mitiyo godo nyalo chimbi aima iriembi tich kata ni riembi nang'o. To kiyawo ohandi owuon ma inemi iriembo kaka ing'e ohandi no endi nyalo konyi moloyo tije andika. Luore mana kaka ikete kinda mari, luore mana kaka iringo ng'weyo. Mane omiyo wakelo chenro ni endi wapuonjre godo pile ka pile kangeso mondo wapuonjre kaka ng'ato nyalo chako ohande gi gino ma godo mondo miyo konye e ngimane. Odiochieng' ma kawuono wan gi wendo, ang' ne amiye thuolo mondo mi ofulrenwa onyiswa ni en ng'awa mondo aterwa achiel kachiel kaka osetimo wuodhe mowuothe ohande ni endi mochopo kama koro ochope ni endi. Machiegni. Erokamano. Iluongi ni ng'awa? Niluonga ni Kevin Odhiambo Oyengo. To ohandi ni endi iluongo nade? Ma Chanuka Studios Kisumu. Okay, mana kaka wang'eyo ni nyathi ka onyuol to ng'ato wacho ni nyathina ni endi ada chake bang' babana kata bang' mamana. Ang'o miyo ni yiero nying mar Chanuka Studios? Koro Chanuka Studios to nigi history maduong' ma samoro an ok anyal lero te. Koro inge kange kama summarized. Ntie partner moro na ang' wuog ang' ne ler mabor kaka Chanuka no chako. To koro Chanuka Studios to en ohala mar goyo picha gi timo video. Koro picha gi wagoyo kaka koro kawuono wane studio to ntiere be miluongo ni outdoor shoots, to ntiere events bende ma ji haya wadhi goyo picha kata wadhi record video ko beto samoro en liel, samoro en arus, mago be watimo. Koro mane Chanuka Studios. Okay, to Chanuka Studios ni endi ni yawe karang'o, ni chake karang'o? To ang'o manoji mineno ni ande an kora da chako karo anda moro migoye picha? Koro kalero maber anan MC. Ang'era maber ni MC Oye. Kenya, ang'era kabisa anan ja morji. Dongo ni entertainers. Yes. Koro na meet a brother. Ene owadwa makwano no owadwa kata kokonyolo ich achiel iluonge ni Wiki Bliss. Ene manen ja picha. Anan ja MC. Koro kanwaro mogo wadwa no bet piny. Koro wadwa nosegoyo picha mang'eny, nose grow kabisa. To nong'ere kaka Wiki Bliss. Koro nong'isa ni adwa ni wagro. Adwa ni wawuog level ma wantiere ni an natimone marketing. An abere online marketing kabisa. Koro an nalando to clients biro, atero ne clients kocha to ochwada commission moro matin. Kawane kaka nwachako. Koro chieng' moro nowacho ni adwa ni wagro. To koro mondo wagro ok ber kiriwo nying ohala gi nyingi. Koro no change from Wiki Bliss to Chanuka Studios. To before Chanuka Studios nentie gimoro niluongo ni Chanuka Music Management. Chanuka Music Management ne en organization kata company mane manage wasani jothum. Ma ntiere thumbe ma ong'ere kabisa moro iluongo ni Ongeza Volume, moro iluongo ni Oringo. King'iyo thumbe go biro neno kondik gi Chanuka Music Management. Koro kamane kaka Chanuka no chako. But koro music management ne ok kel nini maber, ohala no ok ne ber kabisa. Koro ne waamua mondo wa settle in the studio business. Okay, Chanuka Studios oseringo bang' thuolo maromo nade nyaka ne uchake?
osedhi higni mang'eny to koro mondo Chanuka Studios wuon makoro ng'ere ni to osebet karibu higa achiel. Okay. To mondo minu chake, nutiyo kod omenda maromo nade pesa mondo minu lose makoro ochal kaka koro chalo niendi, en kama ji nyalo bire goye picha moko maleo maber. Koro kami rough estimate, ko ohala mayot, to keno ohala machip. Samoro ji nena ni biro i-charge picha 100 ko picha ng'ato neno ni en gima very simple, en tich mayot. Gikia kata ni bech kamera en pesa di, bech backdrop mineno gi ng'ato kia kata kitamba achiel no en pesa di, koro no cost way much. Okay. Ne wan hand in hand gi brother kala konyiewo gike mag studio go from one place to another. Rough estimate, the studio is worth the equipment stay, yes, the nini, everything. The studio is over 2 million. Okay. Worth of investment. To koro gima dagomb ng'eyo kata madagomb mondo mi iler ne joneno en ni kuom pesa mane utiyo godo ma rough estimate ne nyalo romo 2 million niendi. Yes. Ne en pesa mane isevo koso en pesa mane ukawo loan koso niriworie partnership kod ng'ato? Anya wacho ni en gigo te. Nentie loan part of it, nentie partnership, to nentiere be ma nosebedo saved from the earlier business manini dongruok matindo to mano watimo wala matindo kana studio pok obedo maduong' sana. Koro ere riwruok kata pesa manomiyo oyawe mobedo kama endi, through partnership koso savings koso loan? Savings emano play part maduong'. Okay. Mano ber. Savings emano play part maduong'. Okay, ere kaka uyudo chiro maru? Ugeto jomage wandu niendi? Koro Chanuka Studios en mar jite. Hapa ni nitiere photographers mang'eny, jogo picha mang'eny kata e Kisumu maka. Ging'eny. To studios ma exist ok apar kokalo ariyo. Tinde kaneno ka ji koro oneno ka samoro Chanuka omako piny, koro kila ng'ato dwa yawo studio but one wa yawo studio mar jite. Ibed jaboda boda, ibed millionaire, waketo bechwa mafeya to watimo quality work. Goyo picha en siling 100 kende. Wadil gi soft copy. Koro ng'at madwa no print ne picha ka to en optional. Koro album size ochulo 20 bob, to kodwa picha maduong' ochulo 150 200. Okay. To target clients wa kaka wacho no en jite. Chanuka en mar mwananchi wa kawaida. Okay. Koro kuma wachope ni nikech ni wacho ni into no kinja picha. And daher mondo mi Wikibliss obedi nikech pejo ni aneno ka en mada. En monya duoko, emomiyo na wacho ni en bintie moko ma en mang'o duoko. Okay. Don koro angne Will Rumatin mondo obie koma penjo moro kaendi. Okay, janeno mara pod wadhi mana nyime kaendi agi wuoyo kod wendo makawuono mago ohala mar goyo picha magidendo kaka Chanuka Studios. Nikech gin jogo mokalo achiel, an gi wendo machielo manyawadgi ma bende gitiyogo kar kaendi ang' nadhigo nyime penjo onyisa embe kaka giseringo gi nyawadgi tero mbele owandgi niendi. Okay, machiegni iluonge ni ng'awa? Ani iluonga ni Wycliffe Achwanya Bliss. But jomang'eny ong'eya ni Wikibliss. Okay, an wachaka kodi gi penjo manada penjo nikech MC Oye nowacho ni en nok en jago picha. Koro tiju mar goyo picha niendi, nisome school koso en passion mari koso en talent? Nikech ng'eni seche moko yudo ka nyathi onyuol kodongo tineno mana kotimo tiwacho ni nyathi niendi ma ibro bedo driver, ma bro bedo pilot, ma bro bedo jago picha. Koro mari niendi nisome school koso en passion mari koso en talent mane Nyasaye omiyi? Go picha and skill and something that I learn pole. Koro kaka natieko form 4 nokafaulu the university. Koro nabedo mta. Koro neonge gima nyalo timo. But high school natimo art and design. Koro naero art. Koro kaka nayudo kamera moro yot matin ma digital camera cha mana chako go picha osiepega to nan gi passion ma music. Yes.
Okay, koro ang'ute itero achiel kachiel kata itero joneno achiel kachiel. Kaka kichio gokinyi odiochieng' kodiochieng' ipangori mibi e studio kaendi kaka utimo tijeu work schedule maru mapile pile. Koro wachio ga chon gokinyi. First of all Chanuka wan ji abich. Yeah. Jowuoyi ang'wen gi nyaka achiel obowuoyo kama tin bang'e. Yes. Koro ka osechiew gokinyi wantie gi reporting time which is 9:30. Yeah. Koro by 9:30 wasechopo ka watimo usafi to wa prepare for our clients. Koro rule muketo en ni owinjo ng'ato ka ng'ato chope wang' sa. Client ok owinjo chope okuonge ni ng'ato ka koso client nyalo kuongo ni seche moko ka imoko kamoro. Koro Chanuka ong'ere. Koro ji ong'e nyaka timetable wa gi working hours wa. Yeah. Koro onge client manya biro chon mapok wachopo. Okay, odiochieng' kodiochieng' unyalo yudo clients maromo nade kamaendi? Kata sani oko kae girito. Wan ga gi clients mang'eny ma inya biro chieng' moro to ibuok ni nitie crusade kae kata social distancing but wan gi clients mang'eny. Alright. Okanya kwano. Okanya ng'eyo depending on the day. Okay, koro bende maendi e yor yuto mari kende koso nitiere hustle machielo, side hustle moko machielo ma itimo apart from this makelo ni yor yuto? Nitie businesses moko be watimo but they're not necessarily under Chanuka. Nitie kaka mar MCs, mar wedding wamiyo ji sound moro matin. Nitie design be watimo apart from go picha. Nitie gik moko ma watimo. Koro wakuketo ni mae gima ugeto kende ngima makonyo. Okay, this is the main ma konyowa but tinde nyaka ibed gi sides moko matin. Manya inyalo yudo go pesa moro matin. Okay, penjo ni endi ji mang'eny ok ohero penje makora dwa penjo ok ohero duoke makora da penjo next niendi. Dagom mondo mi ilieknwa lieka awiye a profit ma uloso gaidi maybe in a day, in a week or in a month. Okochuno nyaka iwach exact, inyalo wacha rough estimate mari profit ma uloso ga either in a day, in a week or in a month. Koro profit ma waloso depend gi kaka watiyo but pesa waloso ber keche wanyalo survive ji abich maber to kila ng'ato nigi family ne to wan sawa. Okay, mano ber sana. Janeno maragi thuolo ni endi tina mar mondo mi wadhi e break matin wamodhe pi matin kasto wadhi duogo kendo kwadhi nyime mondo mi wawuoth achiel kachiel gi ja ohala mar goyo picha ni endi mondo ginyiswa wuodhe mana bang' dakika matin. Kik idhi mabor kete mana kanyo waduogo bang' dakika machuok. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Okay, machiegni kendo jaera mar Lolwe TV ge thuolo ni endi wanyono telono mar ariyo ka bende adachaka tero achiel kachiel e wuoth Chanuka Studios kaka gisebedo ka giriembe nyaka ne yawo wala makama endi. Machiegni kendo Wiki Blaze. Koro kwa chako daer mar pinyi ji adi machiemo gi nyinga Chanuka Studios. Bed nitiere jogo ma undiko ma bende yuto margi gigolo mana Chanuka Studios. Ngano ma kowuok to ngeni ana tiyo kanye atiyo Chanuka Studios. Gin ji adi? Okay, Chanuka Studios joma tiyo kae en ji abich. Kila ng'ato nigi tije. Tie ng'ama go picha, tie joma timo editing, tie ng'ama welcome wageni te. Nitie ja marketing. Okay. Mano ber kabisa. Koro gin tieng' mage mag pichni ma ugoyo to bende nengo gi romre koso nengo gi opogore kaluwore kod design mar picha ma ng'ato nyalo bedo ni dwaro?
wan nengo en achiel 150 shillings kata 100 wan wadil gi jite kanita winjo kiwuonda kabiro na dwaro photo frame ame chuli 150 koso no picha en bei achiel but frame different designs different designs make frame mounting be watimo tinde mounting ma picha bedo printed e bao like moko be nitiere ma creative work creative shoots be nitie ngato nyadwaro creative shoot ma involve other things koro gik ma creative go emo chulo lakini picha pod en na mia picha pod en mana mia koro inyalo lero ni gin pichni mage mugoya ina mag picha mage mugoya mostly picha mogoya en family what target family sana ngato nyabiro gi nyithindo matindo chiege to gigo picha ma family to timo negi framing Okay, bende iparo ni ngato nyalo chako wala maket gi maruniendi mar goyo picha niendi mana ka ofaulu en mana gi kamera kende onge gi studio ma ofaulu e yor yuto moyud kako nyalo chiemo maber onyalo chako but nitie process manyaki ipitia keche en process bedo gi studio en process manokawa a lot of time like around 2 years mondi save mondi chake but kin gi kamera nyalo chako gigo picha outdoors mondi grow pole then after savings matin inya chaka okay koro ka ngato nigi kamera to kiko nende gi kameche owuok odhi oman tich ogoji picha yud pesa ne moro matin but tigi internet sana Facebook Instagram gi Twitter onya yudo clients easily instead of just wuotha gi kamera okay to kanitiere ngama de gomb biro iru kaendi mondo mi upuonje kata mi tiegruok ewi kaka onyalo goyo picha maber mondo mi embe odhi ochako ala machalo kamaendi bende unyalo puonjo ngano koso unyalo bedo gi lit moro ni bang kabiro puonje onyabiro loya kata onyabiro maya customers but wapuonjo ji pile wanapuonjo ji pile for free wasepuonjo joma ng'eny kata photographers man Kisumu ka wasepuonjo gi ka koro ka ngato nigi talent to winjo ni en gi passion ma photography obira kae to wangise schedule to wapuonje for free okay mano ber kabisa ji konyore pinga kimako lwet wadu kawuono king kata imbe lwet nyathini moro inyalo maki mana kamano koro adwa ng'eyo ber ma usebedo ka uyudo nyaka nuyaw Chanuka Studio profit and benefits mag Chanuka Studio mosekelo ngimau lokruoge mage ber mage ma useyudo nyaka nuyaw Chanuka nyudo ka gimoro amora nyaka iyud ni nigi ber kod rach mare koro Chanuka Studios osemiyo benefits mage the most benefit en pesa inyayudo pesa moro matin minyalo survive go inyarwako kata law moro ma clean kaka mara ni to inya chiemo maber chon kata nakachwega kama inyalo nindo kama ber inyalo nindo kama ber mano ber sana to kaka ing'eyo janeno mara ni gimoro mora manigi ber ok kos gaendi bedo gi rach moro amora gin challenges mage ma uface gaendi e karo handu niendi challenges en inyalo yudo ni seche moko stima olal to studio photography nyaka go gi stima man is the biggest challenge ma yudo ga nkech yudo ni line ma kondele ni stima seche moko lal to koro watch rent watch clients clients kaonge challenge gi clients keche clients to erowa but in case there's anything gibedo ga communicated to rent to onge shida nkech biashara to dhia maber okay kotenore gi wa challenges no endi nyaka ne tuo mar corona muoje pacho kaendi waseyudo ni ji mang'eny osewito tijegi kendo endi ni mang'eny bende sani olor tuo mar corona ni endi osekelo nudok chien mane nyaka ne omuoje pacho kae wanto kaka corona no biro no strategies kech chon no timo ga events weddings events to koro events onge kaka wayao studio koro no ken challenge maduong' sana okay koro kapo katiko kodiang na penja chiel then aneno jaber moro be utiyogo kaendi ang'o bi mondo atiek kode koka ng'aduogi mondo ilor bang' kase penjo nyaka client maru maduong' koro en puonj manin kaka Wikibliss minyalo miyo janeno moro nitie makoro ni dala kucho kata ni e town ka manyalo bedo ni nenowa en gi gombo kako nyalo chako wala lakini okia no chak nango en puonj bane kata advice mane minyamiye
Nyangise ni biashara kikiriti bed gi 20,000, 100,000, 1 million. Yeah. Inyacha kata biashara mar tong, kech tong crate achiel en 300. To kiuso boilo to boil gi boyudo 600, which means mano profit 100%, boyudo 300 shillings. Koro biashara chaka gi pesa min gono, and you grow. Mana kamano ero kapan mana kiwinjo weke blizo wacho ni kamora mora ma intiere biashara kikirit ni dhi kawo loan maduong' mabro mi pay nono chaka kata gi 50 bob ni main go ngini 50 bob ni katiyo kode onyanyuolo nango mana kamano gi thuolo ni weke bliz angne aiwene nyadendi mora neno kachicha thuolo matin mondo mi walose kode wawinje pache e wi ohala mutimo nini. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau. Mana kamano pod wadhi mana nyime janeno mara kaka ung'eyo ni kamoro amora ma jitie nyaka wabed gi gimoro miluongo ni gender balance. Chanuka Studios kaendi aneno ka gino time yo maber aneno janedi moro ma jaber kaendi kobiro adang'eyo pache ni onyiswa ni iluonge ni ng'awa to otiyo tich mane kaendi machiegni jaber. Nyingi ng'a? An nyinga Seraphine Okeyo. Aha. To kae an photography consultant. Yeah. Akonyo clients ero pichni maber. To seche moko atimo photography, seche moko editing. Tane marwako welogo bende. Mano itimo tich maber. Tije ni ng'eny itimo mane wacho ni in talented. Ngeni ng'ata achiel katimo tije go te mano nyiso ni talented. Koro in kaka nyaka achiel matiyo kod joma chwe e diere ka niwinjo nade tiyo kendi kaka nyako e dier joma chwo? First, awinjo maber nikech an gi men security ties. Security. Yeah. Koro so far onge challenges maseyudo nikech gimbe gikonya gi tije moko makia. Yeah. Koro gikonya grow bende. Yes. Koro ineno katiyo kaka nyaka achiel e kind joma chwo kowinjo mi ng'ato luor moro amora. Onge luor minyalo kete pachi. Okay, erokamano. Koro akaw thuolo ni mar invite client margi maduong' mondo embo miwa pache e wi Chanuka Studios ni eni. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau. Janeno mara wan gi client magidendo ni client 001. Weyo nyiswa ni en ng'awa to nochako go picha gi Chanuka Studios karang'o momiyo omiye title mar client 001. Machiegni customer 001 mar Chanuka Studios. Nyingi ng'awa? An giluonga ne Victor Dhiambo. Aha. Kamano. Picha Chanuka Studios nachako go picha chon. Yeah. Yeah. Koro ng'wegi mar goyo picha ni kata ng'wegi mar wala ni nichako kod gi e tiende nyaka gi gik magiyawo studio ni endi magilose kam. Yeah, Chanuka Studio no ng'ere chon. Kinde moko ne gijago ga picha oko. Yeah. Kane pok ang'e kama studio nitie. But kana studio sebiro. Yeah. Koro mae karo mar goyo picha. Mano ber sana. Koro ang'o minyalo wacho e wi Chanuka Studio in general? In general, Chanuka Studio ne karo go picha ma nyangafu. Gigolo pichni ma quality. Kendo kidwaro family photos, every photo minyayude yude Chanuka Studios. Pok aneno rach moro amora nyaka nachak bet kodgi. Yeah, koro daher kwayo ne oganda duto te mantie. Biuru Chanuka Studios. Udhi yudo pichni kaka udwaro. Koro in short, kan nitiere ng'atno magombo goyo picha, to inyalo timo recommendation ni dhi mana Chanuka Studios. Biuru Chanuka Studios. Okay, erokamano ahinya. Kamano. Asante. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau. Ana kaka ineneno indi janeno marwa aneno ka sabi koro mayo wang'wa githuni endi anwa penjo mogika mondo mi MC Oye onyiswa
gi wuodheni kaka osewuotho kodwa maber moseleronwa kaka ne gichako mogik sani. Githuolo ni ti daher mana ni omiwa yo ma inyalo tudruok go kode, ng'at manyalo gombo nwang'e inyalo wacho yo minyalo tudruok kodi, kuonde minyalo yudwe, nikech nitie ng'ama neno wacho ni Chanuka niendi de aher mar dhi lime anena ka bende sifa kata features mo owach kuome gi endi tiyo maber kata nitiere. Erokamano. Yes. Koro ne ji duto madier biro Chanuka Studios, wan Kondele, Ojenge Plaza, first floor. Chopo Ojenge Plaza kanyo nitiere driving schools mang'eny. Koro either the first floor, direction studio bende wabao everywhere. Koro kanega ka jilal. Jok madier gonwa sim. Nitiere jok ma samoro nigi birthday, samoro en gi liel, samoro en ga rus, number 1 nitiere online to be anya wacho ka inyagoyo 0728 85 83 88 kata 0727 772 649. Mago numbers. Facebook waluongore ni Chanuka Studios Kisumu. Kamano kaka waluongore Instagram to kaka waluongore Twitter. Mana kamano. Okay, jera mar Lolwe TV gethulo ni neno mana ka seche wa osekorumo to daher mana wey gi puonj machalo kama endi. E piny kae ni kiking'e gimoro achiel, kikigen kuom gimoro achiel. Kata bed ni ifaulo isomo omi tijandi kamoro itimo kamoro to manye side hustle moro iyawo handi. Ohala ok ochuno nyaka ichak gi pesa mang'eny. Mana kaka Wikibliss ma en wuon ohala ma wantie ni bende no wacho ohala chak ng'iyane na luora mari. Ichak gi gima in godo. Titi gi gino endi maber. Tikete chunyi to kirito bede tijino endi. Waromuru kendo ngeso manyien kama ne taye chendo ni en an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. En higa manyien mar 2019 chenro mari manyien gimoro amora wachako manyien. Odiochieng' ma kawuono ni wabiro nyaka e kar od bura